Oyawre janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar Oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni Maraga does it again. Maraga does it again. Jayal buche maduong' ma pacho kae David Maraga ne okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo keth od bura maduong' ma pacho kae kuom keth mar keto e chik kata tamro keto e chik mar 2/3 gender rule. 2/3 gender rule en chik madwaro ni omed kwan jotelo mamine ma pacho kae e od bura maduong' ma pacho kae. Kata kamano, od bura ma pacho kae pok oketo e tim chik ma kamano, kendo mae manomiyo Maraga okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo keth oko od bura maduong' ma pacho kae, manyiso ni ponono ni ker Uhuru Kenyatta owinjo kwayo mar Maraga to dhi duoko jood bura duto ma pacho kae, kendo oganda ma pacho kae dhi dok e yiero mar yiero jood bura ma pacho kae. Paro makama ne orwak kod jotelo mamine pacho kae mane osiro mokalo kwayo mar jayal buche maduong' David Maraga odiochieng' manyoro. Kata kamano, spika mar od bura maduong' ma pacho kae Justin Muturi ne ok mor kod paro makama, kendo jotelo ma joma chuo e od bura maduong' ne okwayo mondo kik keth od bura maduong' ma pacho kae. Senators bende ne okwayo mondo migi thuolo mogik mar kadho chik mar 2/3 gender rule kar ketho oko od bura maduong' ma pacho kae. Gino bende mane okelo pogruok mopogore opogore e kind jolony mag weche mag chike pacho kae, ka moko kuomgi ne siro David Maraga e wi dwaro mare mar mondo keth oko od bura maduong' ma pacho kae, ka moko kuomgi to ne ok mor kod paro makamano. Mano e thor mar wach mar oboke mar The Standard. David Maraga, mano jayal buche maduong', kwayo ker Uhuru Kenyatta mondo oketh oko od bura maduong' ma pacho kae, kuom mano mowacho ni gitamre keto e chik mar 2/3 gender rule, chik madwaro ni mondo med kwan jotelo mamine ma pacho kae e od bura maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar ariyo pod loso mana ewi wach mar ketho oko od bura maduong' ma pacho kae mane ogol kod jayal buche maduong' ma pacho kae David Maraga odiochieng' manyoro, kama ne okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo keth od bura maduong' ma pacho kae kuom tamre keto e chik mar 2/3 gender rule mar medo kwan jotelo mamine e od bura maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar adek, jolony mopogore opogore kaachiel kod okinde mopogore opogore pacho kae ne ogolo paro margi ewi kwayo mar David Maraga mar mondo ker Uhuru Kenyatta oketh od bura maduong' ma pacho kae. Moko kuomgi koting'o Senator ma Siaya James Agribob Orengo ne osiro kwayo makamano. Kata kamano, moko kuom okil Kamaloka ma pacho kae ne owacho ni ma ok dhi bedo mokwongo mondo piny owacho mar Jubilee otamre winjo kwayo mar od bura kaachiel kod kwayo mar David Maraga. Giwacho ni piny owacho mar Jubilee osebedo ka tamre winjo kwayo mar Maraga kaachiel kod kwayo mar od bura ma pacho kae, kata courts ma pacho kae, kinde ka kinde ma courts ma pacho kae ogolo court order. Kendo ne giwacho ni kata ma bende ang'e ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod piny owacho mare ma Jubilee ok dhi keto e tim, kendo ok gidhi winjo kwayo mar Maraga. Mano ni ito oboke mar adek. Ito oboke mar ang'wen pod loso mana ewi pach jotelo mopogore opogore ma pacho kae mane ogolo paro margi ewi chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae, kata dissolution of parliament. Moko kuom jotelo moko mane osiro lwedo chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae kendo riembo e tich jood bura duto ma pacho kae gin kaachiel kod Senator ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, jatend duond od bura mar Wiper e pacho kae Kalonzo Musyoka, jatend duond od bura mar NAK e pacho kae, NAK Kenya, mano nyadendi Martha Karua. Kata kamano, kwayo makama ne oping kod jagoro maduong' mar kotu e pacho kae Francis Atwoli, e kind mamoko koting'o nyaka jaod bura ma Garissa Town Aden Duale mane okwedo mokalo chenro mar ketho od bura maduong' ma pacho kae. Kata kamano, jotelo mamine kotelnegi kod jaod bura
ma Homa Bay kata women rep ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod nyadendi kata deputy speaker ma pacho kae Professor Margaret Kamato nosiro lwedo chenro mar ketho od bura ma pacho kae. Mano ni to oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5. Ito oboke mar 6 pod loso mana ewi gimomiyo od bura ma pacho kae notamre keto chik mar 2/3 gender rule. Mano ni to oboke mar 6. Ito oboke mar 8. Piny owacho ne ogolo chik ni jopuonj mondo duog e tich kochakore chieng' ok tich juma manyien motelo ne chakruok mag weche mag somo e pacho kae tarik 5 dwe manyien. Piny owacho ne owacho ni jo klas 8, jo klas 7, jo klas 12 kod jo klas 11 dhi chako somo tarik 5 dwe manyien, eka jopuonjre mamoko manie klase mapiny to dhi luwogi bang' juma achiel. Kendo ne gigolo chik mondo jopuonj duto mapuonjo e skunde mag primary kaachiel kod sekondar odog e tich kochopo chieng' wuok tich juma manyien motelo ne chakruok mag somo e skunde duto ma pacho kae tarik 5 dwe manyien. Koro ka en janyuol ting'e ni jopuonjre duto, nyithindo duto dok e skul ma pacho kae kochakre tarik 5 dwe manyien. To ka en japuonj, TSC mano duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho kae nogolo chik ni jopuonj duto mondo odog e tich kochakore chieng' wuok tich juma manyien. Ito oboke mar 9 be loso mana e chenro mar chako weche mag somo madhi chakore ayanga tarik 5 dwe manyien e pacho kae. Ito oboke mar 10, piny owacho ni kod chenro mar miyo yawago mane odar e bungu mar Mau title deeds e kinde mabiro. Ma en ler mane ogol kod jatend migawo mochung' ne arita kwe ma pacho kae mano Fred Matiang'i odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 11, nitiere geno ni Ker Uhuru Kenyatta dhi yawo pacho kae kendo dhi keto tenge chike magayo tuo mar COVID-19 kaka chik mag curfew kochopo dwe manyien. Ker Uhuru Kenyatta nyalo dhi keto oko kata dhi keto tenge chike mag curfew kochakore dwe manyien e kinde modhi twak kod oganda ma pacho kae ewi chal mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 11 be loso mana e chenro mar chako weche mag somo madhi chakore ayanga tarik 5 dwe manyien e pacho kae. Ito oboke mar 12, Ker Uhuru Kenyatta ne otimo limbe mapoya e gwengego ma kadho wadh Nam Chumbi kendo ng'iyo chenro mag development kata chenro mag dongruok ma piny owacho mar Jubilee osebedo ka dhi nyime katimo e gwengego mag kadho wadh Nam Chumbi. Senator ma Baringo mano Gideon Moi be nodhi nyime kod timo limbe e gwengego mag Hoho mar Okak e keto weche mag kwe kaachiel kod goyo campaigns mag motelo ne yiero maduong' mabiro. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nito oboke ni mar 14, 15 nyaka ito oboke mar 17. Oboke mambalang' mar Financial Standard maloso e weche mag omenda be nito oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama loso ewi klab mar Liverpool madhi nyime kod tugo maber e chak mar English Premier League e kinde mane gitugo margi mokwongo odiochieng' manyoro, kendo iwacho ni klab mar Liverpool pod ni kod geno mar kawo lig maduong' mar English Premier League e season ni manyien. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Maraga reaches for the hammer. Maraga reaches for the hammer. Jayal buche maduong' ma pacho kae mano David Maraga ne owacho ni awayo jogre kod lak kendo ne okwayo ker ma pacho kae Uhuru Kenyatta mondo keth oko od bura maduong' ma pacho kae kata parliament kuom mano mane owacho ni gitamre keto e tim chik mar 2/3 gender rule. 2/3 gender rule en chik madwaro ni kwan jotelo mamine ma pacho kae e od bura omed malo. Kata kamano jo od bura otamre keto e chik no mar 2/3 gender rule madwaro ni omed kwan jotelo mamine e od bura maduong' ma pacho kae. Gino momiyo Maraga odiochieng' manyoro ne okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo keth oko od bura maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar
Ariyo, loso e weche ma nyithindo kadho e kindegi, to moloyo nyithindo ma jo skul kadho e kindegi ma tuo mar COVID-19. Ito oboke mar ang'wen, jotelo ma joma mine pacho kae dwaro ni omed kwan jotelo to moloyo e od bura maduong' ma pacho kae ka gikete tikno mar 2/3 gender rule. Jotelo ma mine ma pacho kae dwaro ni omed kwan jo od bura ma mine e od bura maduong' ma pacho kae kaka achiel kuom chenro mar keto e chikno mar 2/3 gender rule e pacho kae. Ito oboke mar abich, gimomiyo jayal buche maduong' ma pacho kae David Maraga dwaro ni mondo oketh od bura maduong' ma pacho kae. Gimomiyo jayal buche maduong' ma pacho kae mano David Maraga dwaro ni oketh od bura maduong' ma pacho kae kuom mano mowacho ni gitamore keto e tim chik mar 2/3 gender rule, chik madwaro ni omed kwan jotelo ma mine e od bura maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar auchiel, piny owacho kokalo kuom jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae Ngire George Magoha kwayo jonyuol ma nyithindgi somo e skunde mag ji giwegi kata private schools mondo oter nyithindgi e skunde mag piny owacho po nono ni gionge kod omenda mar chulo school fees e skundego mag ji giwegi. Mabiro bang' ka nonro noyango ni maromo jopuonjre 45,000 e pacho kae somo e skunde mag ji giwegi maromo 131. Kata kamano skunde mag ji giwegi maromo kamano ne olor kaluwore kod achiedh nadi mokel kod tuo mar COVID-19, kendo ma osemiyo nyithindo maromo 45,000 ma gin jopuonjre e skunde mag ji giwegi ni kod achiedh nadi to gibiro dok e skunde mage, kendo gino manomiyo Magoha ne okwayo jonyuol ma nyithindgi somo e skunde mag ji giwegi maonge kod nyalo mar chulo school fees mondo oter nyithindgi e skunde mag piny owacho. Ito oboke mar abiriyo, nitiere geno ni Ker Uhuru Kenyatta dhi golo oko chik mag curfew kaachiel kod chik makumo galamoro mar oganda e pacho kae kaka achiel kuom chenro mar duoko piny ker mar tuo mar COVID-19 e kind oganda mabiro bang' ka kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae osedok piny mokalo. Ito oboke mar aboro, duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae mano Teachers Service Commission TSC ne owacho ni gidhi chako timo interview ne jogo mane okaw kaka jopuonj manyien maromo 11,000 e pacho kae kochakore juma manyien. TSC nolando ni gidhi chako timo interview ne jopuonj manyien mane ondik e pacho kae, jopuonj maromo 11,000 ma idhi chako timo nige interview e juma manyien motelo ne chakruok mag somo tarik 5 dwe manyien. Ito oboke mar 9, lakteche mohewo 5,000 e od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital ne ochako ng'anyo margi odiochieng' manyoro e wi weche ma giwacho ni en koso chulogi omenda margi ma dwe ka dwe kaachiel kod chal marach mar tich. Ito oboke mar 10, loso e weche mag COVID-19, weche mowuok e pinje mag oko, pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mag cartoon be nie to oboke ni mar Daily Nation nyaka oboke ma balang' mar Smart Business. Tok oboke mar Daily Nation, en ni Ker Uhuru Kenyatta biro weyo oganda ma pacho kae kod hola ma nengone romo trilion 9. Ker Uhuru Kenyatta dhi weyo piny Kenya kod hola maromo trilion 9 ma gisebedo ka giholo kowuok e pinje ma oko. Iwacho ni kinde ma Ker Uhuru Kenyatta dhi weyo apisi mare kaka ker ma pacho kae, odhi weyo piny Kenya kod gowi maromo trilion 9 duto. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Kendo thor mar wach oboke mar The Star en ni how CIA came to lead anti-terrorism war. Lero kaka duol mochung' ne okwach kiche piny mar Amerika mano CIA, Central Intelligence Agency, ne obiro e pacho kae e kedo kod jonjore mag kweth
mag Al-Shabab kaachiel kod jonjore mag muocho miruti e pacho kae. Kaka duol mar CIA ma en duol mochung'ne maling'ling kata okwach kich e piny mar Amerika ne obiro e piny Kenya e kedo kod jonjore mamuocho mirutu e pacho kae. It oboke mar ariyo, duol mochung'ne ndiko jopuonj e pacho kae mano TSC ne ogolo chik ne jopuonj duto ma pacho kae mondo odog e tich kochakore chieng' wuok tich juma manyien. It oboke mar ang'wen loso mana e wi kaka okwach kich mar CIA mar piny Amerika ne ochopo e pacho kae e kedo kod jonjore mamuocho mirutu kaka Al-Shabab mayudore e pacho kae. It oboke mar auchiel be loso mana e wi chenro mar kata dwaro mar David Maraga, mano jayal buche maduong' ma pacho kae, mar ketho oko od bura maduong' ma pacho kae kaluwore kod chik mar 2/3 gender rule. It oboke mar abiriyo, chenro mar thicho oko Gavana Zachary Okoth Obado dhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e County Assembly ma Migori. Tok oboke mar The Standard, tok oboke mar The Star wayudo weche tuke kama piny Kenya dhi bago tuke mag ng'wech mag Kipkeino Classics kochakore tarik 3 dwe manyien. Piny Kenya owacho ni gin giikore mar bago tuke mag Kipkeino Classics kochakore tarik 3 dwe manyien. Janeno ma LTN kochopo kanyo bende mwachopo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. An ne alidhoni alidha moko kuom thund weche oboke mago ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo ikaw oboke mari momori. Kapok watieko, takawo thuoloni mar oro ote mar lit kod kuyo ne anyuola mar Simeon Onyango, Mama Sashin kaachiel kod Mama Faustin kaluwore kod tho mar Dani Nyandenga e gwenge mag Usenge e od bura ma Ugenya. Wan wakwayonu Nyasaye mondo miu teko e kindegi mag lit. Anyuola mag Dani Nyandenga mayudore e gwenge mag Usenge kaluwore kod tho mar Dani Nyandenga. Mano bende ema kelo e giko nonro mar oboke. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.